Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni Nandruth Otieno en ga morna mar bedo kodi odiechieng wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yena mondo mi warwake wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio ka obonyiso wa nyinge. Oken wenda enya to obonyiso wa nyinge en wuod kanye olony e weche mage aito ene momi watwa odiechieng makawuono. Machiegni daktari? Kamano ani luonga ni laktar Primus Ochieng. Andalawa en Karnya Masaria Kano. To an daktari mathiedho tuoche mag kansa. Kata doko ni ok inwenda ahinya to ne jogo ma ok ong'eyi seche wacho ni thiedho tuoche mag kansa. Kansa iwacho ni thiedho tek mokalo. Kata kamano wach mane ma diwachi kapok wadonje twak odiechieng makawuono kotende kod thieth kod kaka piny oselokore e weche mag thieth. Kansa thieth ne osedhi mbele kabisa. Kendo thieth tinde wan gi mashin e Kenya kae moingo pinje mang'eny e Afrika ka. To wan wathiedho kansa gi tuo mar gi machines mag stima gi yedhe mag chemotherapy kata moko miluongo ni capsule miluongo ni radio iodine treatment. To kansa sani ni tuo ma tero ji osiptal, en tuo ma chando ji kendo en tuo ma sani ji oluore moingo tuoche te. Tuo mar ukimwi tinde ji ok oluoro lakini kansa ji oluoro. Amor mokalo ka undi her mondo magomba kaka tipuonjo oganda wako tende kod chandruok mane kata kansa mane. Kauna dwanwa uwe kansa ma dho kisungu iluongo ni colorectal cancer to ma en kansa mar nyombich. Gima wadwa uwe kansa mar nyombich en kansa mosewuega to kawuono wadwa uwe kansa mar nyombich kuom jok matindo. Kuom higni 10 kata 15 mokalo waseno ka kansa ni osebedo ka jok ma otegno jok madongo ma hikgi 70 koduogo piny e higni 50 ma sani wanene kendo mang'eny higni 40. Koro miyo en kansa ma sani waneno ka omedore ahinya kuom higni 40 kadhi nyaka 50 e Kenya waka. To ken na Kenya ka Kenya en piny ngima. Higa mar 40 gi 50 en higa ma important kabisa e ngima mar dhano nikech sani ma ji osetieko skul ji chako tiyo. Sani ma jok mang'eny timo tiegruok mar masters, jok moko timo PhD. Sano be koro jonyuol bedo jok madongo koro gidwaro mondo konygi. Sani ma koro ji bedo joma wuoyi motegno ma koro konyo jonyuolgi kata joma nyiri konyo jonyuolni. Sando be ma ji chako ga gimiluongo ni family. Koro ka kansa biro e age no koro mano gima nyalo affect life mar ng'ato kabisa. Kansa wang'eni en tuo ma nyalo disorientate ng'ato kabisa nikech sama odonjo kuom ng'ato thieth ne ok en thieth mar kaka malaria ma ndara 2-3 en thieth maduong' kabisa. Yethe matiyogo nyalo affect ng'ato, nyalo miyo ng'ato ok nyal dhi tich. Kansa samoro nyalo chako e stage 1 to nyalo en tuo kende ma iyudo ni ichako e stage 1 to dhi mna mbele nyalo chopo e stage 4 stage makata ohinyo ng'ato. Koro ka luwore kabisa kaluwore gi magi masewachogi kansa ma kuno do wuo en kansa mar joma tinde wano matindo ma higni 40 nyaka 50 to wano ka kansa ni omedore ahinya kuom higni 10 mosekalo to en e piny ngima te. Mana kaka winjo Dr. Primus owacho na nyakwara mugeji wang'wa dwanyo kansa mar nyambich. Kansa mar nyambich kuom joma poda hikgi ok oniang' ahinya nikech bende en dwe mar adek wadwa ni mondo mi watim awareness mondo mi oganda wa ong'e ni to en kansa machal nade. Tang'o momiyo daktari kwan mar joma tindo mayudo kansa ni medore. Debede ni ang'o molokore nikech pimo kacha ni king'iyo higni 10 mokalo joma tindo mayude sani koro kwan gi odwa idho matin. Ang'o matimore kata ang'o mok timre? Koro gima penjo Ruth no en gima important kabisa nikech mane gima chando ji kabisa. To osebedo ka nitie gik miparo nosetimore kuom higni 10 motimo. Mokwongo piny oselokore. Piny olokore ni sani ji mang'eny ma wan e Afrika ka kata Kenya ka ok wan e ngima mane ji timo higni 23 mokalo. Sani wan e ngima mar kaka ngima ma ji timo pinje mag Amerika, pinje mag Europe. Mokwongo chiemo oselokore kabisa to kansa ma colon en kansa ma complication mang'eny biro nikech wach chiemo. To chiemo ma wachamo oselokore kabisa. Chon nwadhi rego, kiserego mogo iseyudo mogo itedogo. Sani wan gi masinde magolo opot oduma cha ma waber mana gi mogo ma marachar kabisa to yom kabisa ma kichame pod winjo ka kech kai. Alode machwe ji ne chamo kabisa, alode sani ji weyo. Sani ji odich ngima ji olokore. Ji mang'eny modake kuonde mag city gi kata mana taonde madongo ji odich. Iyudo ni ng'ato kaka Ruth in e tich to ka ng'iya ka tidhi e klas. Ka ng'e klas en sabich. Sabich no ok dang' idhi ng'iew kabich, ing'iew ring'o
mondi tedi idhi kanye time onge koro idhi chiemo moselose chiemo giluongo ni processed food mano chiemo yudo kaka KFC gere kuonde matinde ilose chiemo inyalo dhi supermarket sani gotieno kata mana saa 6 otieno yudo chiemo moselos kanyo to chiemo gi thothgi iloso gi kaka kuom fruits kata kuom chiemo modongo kuom ndalo matin ma genetically modified chiemo gi ema kelo shida ema miyo ji bedo gi cancer mang'eny koro chiemo osebedo a problem lifestyle en a problem to kendo osepar no kelo gini kabisa joma tindo sani thothgi onge sama dang' odhi e hospital nikech hospital kidhi to en gima ikawo odiochieng' achiel kowinjo ka iye rame mano ng'e ni en gi typhoid okawo antibiotic to muonyo oseyudo ni antibiotic mimuonyo mang'eny gi nego kute mantie iyi mane nyalo miyo ok yud cancer colon en kama nigi bakteria mang'eny kabisa e dend dhano to bakteria gi giloso gik miluongo ni immune cells keto kata immunity mari obed motegno makoro tuoche kaka colon gere cancer go kobiro e dendi to tieko sami muonyo antibiotics gi ginego bakteria gi to bakteria mando konyigo koro konyi wano ka ngima ji mang'eny sani wan gi gik moko miluongo ni detoxification ma ji sawacho nadwa detoxify to gigi timang'o gigi luoko mana colon onego luok colon to nyambicho onego luok lakini ok onego luoke too much nitie kuma kwa luoke to wadhi golo bakteria gi koro magi e lifestyle matinde wanene joma tindo to mani miparo ni kelo colon cancer mang'eny kuom to mogik mtokne nitie pesa nitie to gi lifestyle ma wan go kata mana odi mondi dhi e supermarket ji ok wuothi mtoka nikech idich be samori order tikelo ni nyaka kelo ni to chiemo gi nigi mafuta mang'eny koro thoth ji masani dendgi dongo ratil dongo thoth ji masani ok wuothi ok gi exercise koro king'iyo ngima masani omiyo tuoche kaka colon cancer ni omedore nikech ngima masani go koro miyo wanno ka Afrika kato kendo dwa medore speed kabisa e joma tindo molo joma dongo Nyakwara Mugejo kinyalo neno picha ma wantiere godo ka manyiso nyimbich madongo kachiel koda nyimbich matindo daktari pimonwa kacha kansa mara nyimbich okang'eyo konywando madongo nyaka matindo koso en mana kansa mara nyimbich maduong' ni to samoro kapok wadhi matuta ahinya daher mondo ikawie nus dakika Dr. Prima sipimne Nyakwara Mugejo ni tich maduong' mar nyimbich en ang'o momiyo nyaka rite yo makare makapono ni kansa ni odonjo to nyalo kelonwa chandruok kata bro duoge pichani okay koro tich maduong' mar kansa mwawuoye mar colorectal ni en kansa ma nyimbich madongo kende to nyimbich madongo chakore kama wan appendix kadhi kamae to kochopo kata iluongo ni rectum koro mane nyambich mwawuoye kawuono to nyambich ni tije maduong' en ni okonyowa e loso vitamins moko ma ok wanyal chamo vitamin B12 vitamin K magi vitamins mwadwaro kendo iye kae ma salts mang'eny ti chumbi mwadwaro e del wuok e chiemo wuok e waste modong' e cho makoro biro bedo cho donjo iye kendo colon tije maduong' kabisa en kawo pi en moywa pi kabisa sama chiemo cha wachamo chiemo ma wamodho pi ka chiemo sedonjo i onywakore molos kaka koro nyuka aito kodonje kama koro magie magiluongo ni small intestine nyambich matindo kanye ma sukari golo fat golo protein golo koro modong' ten pi to gi salt go ema koro igole nyambich madongo ka kanyo aito ikele kamiluongo ni rectum ma kanyo no ywe mondo owuogi koro inyalo biro tich ka tidhi kata mana oko dichiel mane momiyo ka ibedo gi problem mar colon idieo nikech koro pi ok nyalo yweyo kaka dwarore mondo cho bed motegno Nyakwara Mugejo iwinjo weche gi tij nyimbich to en nyambich madongo daher mondo mi wachak wang'e ni gin gik mage mathoro kelo kidieny mar kansa to daktari opimonwa kacha ni ong'eny sani kuom joma tindo nikech ang'o nikech chiemo ma sani koro joma tindo chamo kata ma ji chamo
kaka ji ok chak dend gi ji ok exercise. Ne wacheti kod picha moro mane nyiso kama ber mokalo. Kopogore kod mano, daktari wacho kacha ni timbe matinde watimo ni detox, isi kiluoko sistema, isi luoko nyambecha, kata kiluoke to ber, to kik iluoke ahinya. Idhi golo nyaka bakteria ma samoro nyalo bedo ni nyalo konyo. Kidienje mag chiemo gigo ma wachamo ang'o e piny masani ni. Kopogore kod mano, wantiere ka kod daktari weche mag genetics ni. Yeah. Koro weche mag genetics en ni ok ong'eny ahinya nikech ok wapime. To waonge gi masinde madongo dongo manyalo pimo, to kata pime ok yot. To genetics nyiso ni inya bedo ni e dendi kanyo kopim cells magi mogol e dhogi, wanya yudo ni nitie cells manyiso wa ni in inya yudo cancer machal kamano. Magi jok manigi genetic syndrome. Koro genetic syndrome go kaka FAP ni, Lynch syndrome, mano gik mipimoga kuom remo kata ring'o migolo e dhogi mwanya ng'e ni in gi syndrome. Ka in gi syndrome mang'e ni mondo ibed gi colorectal cancer no en gima yot kabisa. Kapod wantiere ka daktari aneno kacha weche mag alcohol kod tobacco. Atieni ni weche mag ndawa kachiel kod madho kuong'. Ok ang'eyo kotende kod science kaka in laktar molonye weche gi. Ma be nitiere kod kaka omiyo ng'ato thuolo mamalo. To ere kaka ma timore ka koro wang'eyo system mar nyimbich kaka chal, kaka nyimbich tiyo kod kaka kong'o kachiel kod ndawa donje del. Koro ndawa gi kong'o chemicals mantie gigo loso cancer mang'eny kabisa. Nekech gi interfere gi immunity, gi interfere gi processes manyalo miyo ka iloso cancer cells bedo interfere ni koro ok cancer go nyalo bedo e dendi, emomiyo gikelo cancer kabisa. Ndawa gi kong'o kelo cancer mang'eny e dendwa. Kong'o bende? Gi kong'o be kamano to ok wach ni molo to ndawa nigi chemicals mang'eny kabisa manigi interference gi dend mag ji kabisa. Ndawa kelo cancer moingo kata kong'o. Kong'o kwa madho matin ok rach, kata kanisa wa madho divai. To kong'o kimadho mang'eny eka kelo complication. Kong'o be nyalo miyo dendi obed maduong'. Kong'o nyalo damage liver mari, kong'o damage immunity mari. Kong'o ok ber, lakini matin ok rach, mang'eny mok ber. Seche wacho ni matin, mano matin marom nadi daktari? Iwacho ni wazungu wacho ni ka gi ng'ama mon bia achiel odiochieng', mano kong'o moromo. Ng'ama dichuo bia 2 oromo. Kiketo 3 4 mano okaw ni ng'eny. Ka ng'ama mine ikaw gi taska 2 moingo kanyo, mano ng'eny. Nyakoro moge jong yenwa wamake gi kanyo ka waduogo to wabro dhi nyime. Seche mwadhi nyime ni daher mondo mi anyisi ni namba wa mar SMS en 23600. Mori nyalo bedo kiwinjo ranyisi moke dendi, inyalo chichni ma anyalo bedo ang'o. Daktari bro pimonwa ranyisi ma kapono no ni winjo tinyalo chicha maber ka idhi neno laktar mapiyo nikech iwacho ga bende ni en silent killer. Ok ang'e bro pimonwa kanyo ni samoro linga iwinjo matin to kidhi pocha tipoko sechope stage ma samoro ok ber ahinya. SMS en 23600 ka waduogo to wadhi nyime kod penjo kikisud kata matin. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710 487 487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tichang'wenya koro mgejuang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimilongo ni be yawan.
Machiegni kendo page laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kawuono waketo maino e kansa mar nyimbich. Iwinjo kaka daktari opimonwa tija nyimbich madongo, gimonego beni otimo, gimomiyo onego beni rite. To kata kamano gimama kodhok ni joma tindo ema sani koro thoro yudo kidieny mar kansa. Okang'eyo ka koro kwan mar joma dongo mayudo dok chien daktari, to kata kamano iwacho ni en silent killer, tiende ni ibo fwenye kosedhi ahinya nikech onge kod ranyisi kose nitiere kod ranyisi. Obeda silent killer nikech ranyisi ma en go en ranyisi mag tuoche mamoko gi. Ranyisi monego ng'ato luor kabisa kineno remo kantie choni, kata neno remo kawuok koma chien kama cho wuoke. To nitie gik mang'eny manyalo miyo ng'ato bed gi remo mondo wuok. Kin gik moko kuot ga kama ok wuok luongo ni hemorrhoids nyakelo. Kin gi tuo mar amoeba inyano ka choni omedore gi remo. Koro mar ariyo nya bedo gi ino ka dendi dhi adhiya. Waneno ka jok moko remo ma gionge go. Idhi go hospital ni remo orumo. Ipimo malaria ok ne ni shida nitie. Pim gik monya paro ni nyalo tieko remo kuome onge. Dieo remo jok manigi typhoid nya bedo gi mano. To dieo remo gi typhoid, gima typhoid en okelo ga ibe yuai ti dieo remo. Mano typhoid. To kata na kansa mar colon be nya bedo kamano. Koro thoth ji mang'eny nikech samoro ok par ni en kansa, inya thiedhe tuoche moko gi. Samo thiedho tuo to ok wathiedh kansa no medore. Koro iwuok e stage 1, idhi e stage 2, stage 3, stage 4. Koro sama koro uingi kabisa makoro wanno ka osetimni test ok yud tuo, koro ipimo tuo mar kansa. Sani ka okedo ni kare entie. Kuom higni mokalo no kare ni cheko ga tuoche moko to kare ok ne en. Koro mami waluonge ni silent killer nikech en gima nyalo pondo to kako obiro en kaka tuoche moko ma koro yude mana bang'e kosenya. Manyiso ni ranyisi gi kaka in stage 2 odwa chalore kod ranyisi stage 3 koso gilokre kaka stage medo sudo. Kaka stage medo sudo koro omedore. Kaka stage omedore. Koro thoth nyalo bedo gi samo chako no reme mineno. Idhi tok thiedhi. To kadhi kanyo kako medore koro chako timang'o? Remo chako dok matin. Kaka remo dok matin, idok chako lose weight. Kako chako lose weight, koro chako holo. Jok moko bwanoa ka idoni kidhiga oko dichiel odiochieng', ino kichako dhi oko diriyo. Kata no in gi diep moro kata choni bedo marep ma kata thiedhe to korum. Koro gik ma kamago nyalo miyo nyisini ka weche ber. Tuoche ma wan go amoeba, typhoid, ich maramiera kothiedhi kuom wige 2, mineno ka onge change, onego dhi step mara 2 kata step mara 3 mondo ng'in to nya bedo kansa koso ko nya bedo kansa. Antiere kod penjo ka wacha kacha ni penjna laktar ka ng'ato ne madho kong'o chon mang'eny to oweyo en bende entiere kod risk mar bedo kod kansa ni. Pod en gi risk nikech kong'o kanini go mise madho mang'eny no pod in gi risk. Koro mage jok monego bed categorize nonego check notimne gi screening molo jok manok madhi. To kiseweyo daktari kata iseweyo kata ndawa kiseweyo pod in gi higni 25 ma ndawa no nyalo luwi kata mana kong'o pod onyalo luwi mokelni kansa mokelni chandruok. Ma kapo nono ni pok ichako to kikichaki to kapo nono ni nyalo duoko chien, nyalo weyo kine time to duoke chien. Kinyalo weye to ber. To kiweye ber achiel ni koro oduogo risk no. To kidhi mbele risk dhi mbele. Igni mitiyo kode miyo risk no medore. Mayiero pod en mari. Antiere kod penjo machielo ka iluonge ni Julia entiere Vihiga wacho ka chani otene no kotudore kod twak montiere kata kamane mar penj laktar wabo duoke odiechieng' machielo. Ote moro wacho ka akuo kuom William ni osewinjo ka gimoro okuota kama odhi godo oko maduong' bang' ndalo moko to olala. Ma de bed ranyisi nitiere gimoro ma ok ber e dende ka gimoro kuot kama odhi godo oko maduong' bang' ndalo moko to lal kaito chako duogo to lal. Ji mang'eny mabedo ga gima timore kamano ni kuot to lal gen ga hemorrhoids. Samoro kata mana hemorrhoids no nyalo bedo ni kansa ni malo kuche momiyo bedo gi hemorrhoids piny kono. Koro ber mondo ne laktar
mondo ng'i colon kata rectum mare gi pim nang'o madhi mbele kata ka laktar ong'i kabisa ni en hemorrhoid. Waseno ka ji mang'eny mosethiedh gi hemorrhoids mong'adi higni 4-5 bang'e oyudo ni gin gi kansa. Kare gima ne kelo hemorrhoids ne en kansa mane nigi malo. Koro onego dhi mondo ocheke maber kabisa. Penjo machielo antiere godo ka owuok kuom Sheila, upenjo ni entiere kod nyamin gi makadhi oko maduong' to remo wuok. Kato wacho kacha ni remo wuok kendo winjo malit mokalo. Asani gimoro owuok kama odhi godo e cho maduong'. Penjo na laktar ne onyalo bedo ang'o to onego bed notimo nang'o. Sheila okonyisa kosedhi ir laktar moro amora. Sheila okonyisa ni entiere kanye nikech kapono entiere Nairobi kod alwora mare to moro wanyalo neno kaka wagaide. Koro mokwongo Sheila onego dhi osiptal, to onego dhi osiptal monege gi daktari miluongo ni surgeon manyalo timo ni pim maber kabisa. Osiptende wa madongo sani nigi lakteche makamago. Koro gibo pime gi ng'en tang'o momiyo gino timore. Jok moko nitie ma niga gi oko motegno kata oko moridore mano be nyalo kelo gik makamago. To kata mana oko moridore ka oko ni osebedo mang'eny nyalo bedo sign ni weche samoro ok ber. Koro onego odhi onene gi laktar mondo pim mondo ni tang'o matimore. Nikech ok mana kansa kende manyalo miyo remo wuok, gik mang'eny nyalo kelo tuoche. Kendo ji mang'eny timore kamano to ok gin kansa. Mori nyalo bulonwa mana matin nono daktari ni oko matekni. Thothne ang'o manyalo kele nikech wachni en bende nyalo bedo achiel kuom ranyisi ni nyaka bede ni gik moko ok ber ahinya. Kaka nowacho ni tich mar madongo en gi chumbi. To onego bed balanced. Ok onego bed too much kata ok obed mang'eny ahinya kata matin ahinya. Koro kineno ka nitiere change ni igolo pi mang'eny kabisa kuom cho mari nyalo bedo sida. Sami neno kibedo gi oko ni bedo matek, mano be ng'isowa ni chiemo michamo cha ok ber ahinya. Ichamo ang'o? Nikech kichamo chiemo ma ber man nigi fiber maber, kichame kawuono onego bed ni kiny owuok kaka oko, to onego bed ni owuok e yo mayot. To kichamo chiemo kaka chips madak kuom ei ndalo mang'eny, koro ibiro ni gibosundore nikech ok gitegno. Koro ka oseywa pi kuome to chalo mana gima block, koro bete iye kucho mochalo mana kidi, koro miyo koro timang'o obedo kaka constipation kata obedo oko maduong'. Koro joma ng'eny mabedo gi oko ma ok dhi cho maber en chiemo ma gichamo. Manyaka wangi diet nikech ma bende no ayudo ni nyalo contribute. Diet contribute mang'eny kabisa. Daktari moro ng'ato oseneno ranyisi gi osebedo kod chandruoge kaka magich mani pimonwa ka osetem thiedhi kaka en silent killer cha obiro iri kaka Dr. Chieng' ichako gi kanye nikech nyaka tim diagnosis miwach ni agika ma nyiso ni ma en kansa mar nyembicho kinyal bukori aboka o kamano. Koro kanochak program mar SHA noket nitiere pesa ma sirikal ne golo kochakore e level mar 3 mano kar health center kadhi nyaka kar Chon District Hospital monego bed ni inyalo pime ng'ato. Nitie test ma okoni inyalo pima ng'isi ni okoni kae nenore nitiere remo mawuok ma remo samoro kwanene okoni. Koro kineno gik ma kamago inyalo dhi hospital machien ka gin nigi test miluongo ni fit test, en kaka kit kaka mag HIV giluongo ni kit testing, iluongo ni fit test. Koro fit test no igolo oko matin ikete pi aito gichwoe gino to ging'iyo, onyalo golo positive kata onyalo golo negative. Gino nyalo ng'isowa ni to nitiere remo e okoni. Ka in nigi kansa, gima wakwongo neno machon kabisa en remo no. Remo no samoro king'iyo okoni to kine to mana en iye kucho mok ne. Koro fit test no nyalo ng'isowa ni gimoro dhi mbele. Koro fit test no kuom kaka hospitende ma piny gi inyalo time. Ok idwar hospital maduong', ok idwar laboratory, en gima inyalo timni ka jok ng'ato bedo trained kata lab matin. Koseyud ni fit test no positive, kata ka ji nitie colonoscopy to wacho na ni in gi remo mawuok e choni, onego timni gima iluongo ni colonoscopy. Colonoscopy en kaka torch mang'iyo i colon ni te. Koro en idhi hospital, laktar mi yath tinindo aito gichwoyo gima tube matin, to tube no nigi ler e mbele ne. Koro ng'iyo chalo ka ng'ato dang' yaw nyembech ting'iyo i nyembech timenyo gi simu wuotho. Tinyalo wuotho ka piny kae midhi nyaka
mbele kabisa michop mana kuma appendix no nitie. Koro sami daktari ng'ino en daktari mo osebedo trend, ong'iyo gik mang'eny. Ong'iyo ni nitiere adhonde iye kanyo, gik mokuot iye kanyo, nitie kama golo remo, nitie gima nyalo bedo ka kansa. To masin no sama ging'iyo iye no be ginyalo golo biopsy matin kata mana kama gineno kok ber tidhi mondo pim mondo ng'e tang'o madhi mbele kanyo. Magi te nyalo tim gi okumba mar thieth mar SHA. Mago SHA ok cover kuonde mang'eny, to en na ni chon nitime hospitende matin, to sani kata mana apani Aga Khan Kisumu time, apani kata mana Synergy Gere time, hospitende mang'eny sani time, kata Siaya ni time. Koro hospitende mang'eny sani nyalo time test no, molo kaka chon machuni ni nyaka ibi mana Nairobi. Moro ka ng'ato onge kod okumba mar thieth, to moro nyalo pimo ni Jaramogi Ojwang' ni en test ma ng'ato onego bed ni timo regularly, koso ntiere moko minyalo timga kadichiel e higa. Koro wanyalo tiyo gi test ni kuom screening. Ka babau, mamau kata nyathiu moro nosebedo gi kansa machalo kaka mar colon, wach ni en colon, muno wacho ni in gi risk kabisa. Koro risk no onego bed ni itimo ni kichopo higni 40. Kapok ne ng'ato bede family gi kansa, ionge shida moro, inyalo timni kichopo higni 40 kabisa. Kotim mar achiel to yud ka onge shida, inyalo chaki nuoye bang' higni 2 higni 3 kaluwore gi kaka in gi pesa, nikech gigi gin pesa, thothgi SHA samoro ok cover te. To mayot to timo en mar cho, migola gola cho to gitimo screening no, mano bende inyalo tim. Kansa mang'eny kaka kansa mar colon ok chakre ga chaka ka en kansa. Ochakore gimoro duoge picha no chien. En gimiluongo ni polyp. Koro ka laktar ong'iyo oketo picha no mong'iyo iye, onyalo yudo gimokuot kaka ma. Machalo kaka matunda mokuot e colon. Ma iluongo ni polyps. Kansa mang'eny chakore gi polyps. Koro sama ging'iyo colonoscopy no, koyud gima kama, ing'ado ga tigolo, tipimo. Moko nitiere ma onge shida, to nitie moko manyalo nyisowa ni kansa nyalo bedo. Kansa mang'eny chakore gik mokuot kama gie. To jok moyud ka nigi polyps go, gin jok machiro ni nyaka timnegi colonoscopy nigo higni ka higni mondo ng'e ni to polyps no ochalore nade. Kobet kamano kaka mano bet ma en smooth kendo en maber kamano, mano kansa. To ma en cancerous, onya bedo gi adhonda kendo obedo maduong'. O mantiere pogruok bende e polyps gi. Gipogore. To thoth ji mabedo kansa chakore e polyp, koka obedo kansa bang'e. Koro sama oyud ka en polyp ma kamae, ka en kansa, thoth kansa nya bedo kuom higni 3 nyaka 5. Koro ken gima ni koyud polyp no to polyp no dhi bedo kansa kinyne, okawo muda kabisa. Nyaka kanyo wadhi kawo yo nyaka Jaramogi Ojwang'. Ka waduogo tadhi yaw line, ka intiere kod penjo moro amora tigo simu mondo mi penj laktar. To bende kapok igo simu namba mar SMS en 236. No, kik idhi mabor nyaka Jaramogi Ojwang' kik isud kata matin. Aya, tunaanza pale vile katikati. Rasmus anaanza, anamtafuta Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto, kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford Kibet anakwenda, Kibet anapiga kule, crossing ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu 1-0. Dial *811 404# to get Manu as your skiza tune. Pari, bende ng'eyo ni nitio chung' kacha, to ng'iyo wa kiling'. Koro inte mane wuondri matin. Sanju wachna ne gimoro. Anapenjra, jogi bende gin jomokendre, ok gichal kata.
waende wajiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inararua shati, kichwa karibu inapasuka. Mimi nawaambia tafadhali, endeni kwa gym, punguza ratili yenu. Siasa mar mienruok chilo osechako neno ka jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne machon Rigathi Gachagua tinende odirore weche machala yenje. Danish Onyango gwel kaka jalup gavana ma Homa Bay bang' Oyugi Magwanga Gwetao. Maji iliingia kwa nyumba, na venye iliingia kwa nyumba sasa hii harakati anasimama alikateleza kwa hiyo nyumba, kwa hiyo maji, na akashikilia waya stima akaanguka chini, na hivyo ndio kukufa. Sasa hatuna uwezo wote, hatuna venye tunamsaidia. Gachiel kae kaunti ma Nairobi, sirikal osechako daro ji moketo mwandu e wang' aoche. Wasaya online ka intiere kod penjo mora mora madiher mondo mi penj laktar, namba mar simu nitiere screen mari, to bende namba mar SMS wayao wang'io kansa mar nyimbich ma bende gi mama kodhok ong'eny obedo mang'eny kuom jomatindo kipimo kaka higni machon, kaka ji chiemo, kaka ji odaka, lifestyle, kaka ji madho kong'o kachiel kod kandawa, mago gin gigo ma bende kelo chandruok. Daktari nitiere kod penjo ka penjna laktar, ma be nyalo bedo kansa usiko ka odhi e cho sate to golo oko marep to okang'eyo kaka nyalo wacho ni kaka kar golo oko no wacho ni milimili, koro okang'eyo ni milimili nang'o koso ile jilunga ni milimili. Oh, milimili. Mano ngiso ni ile. Ja, to nitie gik mang'eny manyalo kelo gima kamano. Worms nyalo kelo tuoche moko ma ji nyalo bedo go, complications gi ng'eny manyalo kelo mano, koro nego dhi ir laktar mondo cheke. Kansa pod nyalo bedo kansa nikech en ni koro kaka colon ne rectum tiyo opogore kaka no tiyo. Edwin Kiyena. Yes. Edwin, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni penj laktar. Ado penjo laktar, wan gi jatuo. Tuo no chake last year, no chako bedo ko odiyo remo. No jabedo ako madho kong'o mang'eny, lakini kane ochako odiyo remo to notere e osiptal. To nomede remo botim chiedhe. Koro kaka nomiye discharge, to nogole, koro nosebedo ga kodhi osiptal to teko ni rumo, to nowacho ni onego bed ni dipime colonoscopy. Awinjo ka laktar ogine no. Ok ang'e ni nyal konye nang'o. Colonoscopy onego bed ni pime. Russia nowacho ni onge daktari manyalo pimo colonoscopy ni oko Russia Kisumu. Yes. Yena mondo be kaw simu machielo katidogi kanyakla. Hello, penj laktar. Apenjo laktar, ni an Pastor Boss Sida mar Kugura Masogo. Daktari winje? Ka ng'ato dhano mano mol nyalo dhi oko maduong' di chiele juma kuso, to nyalo dhi di to kodhi di chiele juma. Mano nyiso ni problem tiere iye kuso, mano bende nyalo kelo kansa. Daktari? Koro ji mang'eny wan gi gima waluongo ni habit. Ji mang'eny dhiga cho dichiel, nitie joko moko madhiga diriyo. Koro habit wacho ni mani kaka dendi ne isebedo ma ong'iyo kamano e. To kikoro ineno ka dwe achiel ok idhi e cho, mano tene nitie problem. Onya bedo kuom chiemo, kata nitie gimoro ma miyo cho okal maber. Koro mano nego check ng'ato. Nitie jok moko matin kabisa kuom ji ma nenoga manyalo miss kuom ndalo ariyo. Inyo ni kodhi kawuono to ndalo ariyo. To en gima timorega pile. Ok en gima nochakore. Koro ng'ama ok dhi chok kuom higa achiel, mano ng'ama onego check gimomiyo ok tim kamano. Mano ok ber. Mano ok weyo cho bede dende ndalo mathoth. To cho ok onego bed e ndalo mathoth e dend ng'ato nikech en waste. Onyalo kelo shida e del. Kuom ng'ama onego timne colonoscopy, apani Aga Khan Kisumu itime, nitie daktar matime Aga Khan Kisumu. Koro ginya dhi Aga Khan, ka New Nyanza onge laktar matime.
omiyo kapo ni onyalo dhi Aga Khan to onyalo dhi Aga Khan mondo mi oyud kaka inyalo konye. Penjo machielo ka daktari wacho kacha ni iluonge ni Beryl entiere Kisumu, wacho ni en kod shida mar nindo gi iye ka ochiew to iye ram. Penj na laktar ni anyalo bedo kod chandruok e iya, onego cheka koso. Kaeto penjo machielo Dr. Primas entiere gi shida ni kenda haja kubwa, wacho ni ngumu to nitiere gimoliero kar oko kanyo, inaka seche moko olal to duogo, to gini nochako bang' ka onyuolo nyathine matin. Koro Beryl onego dhi osiptal nikech ok onego bed ni irami seche te, cho chandi seche te. Mano nyalo bedo tuoche moko, to onego ng'i ni to en tuo mane monego thiedhi. Waseneno kata jok ma iluonga ni gimiluongo ni irritable bowel. Irritable en jok ma igi ludo gi ga luda, gidiyo matin, samoro gin gi cho maber, gidiyo matin cho maber. Jok ma kamagi bende nyalo bedo ga bang'e nyalo bedo gi tuoche mag kansa, nikech kaluwore gi kaka igi tiyo, mano kaka i ng'ato onego ti, mano kaka matumbo onego ti. Matumbo onego bed ni idhi to cho wuok to bedo maber. Koro ka irami ga seche te, inido gi samoro idieo, samoro ibedo gi cho mokorore, onego cheki mondo ng'in tang'o madhi mbele. Inyalo bedo tuoche moko to kansa bo onego ng'i ni onyalo bedo. Nikech kansa tinde ng'eny. Kansa tinde ng'eny. Halo penj laktar? Halo? Hello? Machiegni penj laktar? Penj kodi ka Migori. Ting' dwondi malo matin kiyie. Penj kodi ka Migori. Machiegni Edi? Penjo laktar ni ha. Cho mane gi mucus. Meno bedo ka in mar kansa koso mano mano mo. Osebedo ka timi kuom thuolo marom nade? Around 1 week kama mato ikwa Koro gima osebedo kaka 1 week onego dhi mondo gol chone mondo pim, onyalo bedo germs moko. Koro ni germs moko go onge, koro ginego ng'i tuoche manya bedo ka kansa. Koro 1 week en sama tin. Kech kansa en gima biro mos. Koro nego tim cho test mar cho mondo ng'i nang'o matimore. Amoeba, typhoid moro, worms moko. Kech tuoche mag ich be ng'eny ga kabisa. Mama bende daktari nyiso wani sasa makata ng'ato dhi e cho, ber king'eyo ni losruok ni chal nade? Ber kinyang'e, en ni thoth joluor. Idwaga ni? Nikech en gima waste, en gima chafu. Ato ok bi tiyo gi cho mar nigi. Yena kawie simu moro kaka twadhi nyime. Halo penj laktar? Halo. Machiegni? Mano Ben kan ngut jope. Machiegni Ben? Apenjo daktari niya. Alsa be kelo ga kansa. Ni? Alsa be kelo ga kansa. Alsas bende nyalo kelo kansa. Kansa mang'eny chakore kaka alsa. Alsa en kidonda. Kansa mang'eny chakore kaka kidonda. Koro kiyudi ni in gi kidonda kamoro, onego ng'iye maber nikech nyalo bedo kansa. Kata kidonda kobedo ni ok changi, onego pime. Inyalo ni kata osechako bedo kansa e early stage. Kata osebedo kansa mos odongo. Daktari nitiere kod penjo moro ka daher mondo mi iwinjie penjo ma nyakwara Mugia Jwang' ne nitiere godo. Wacho ni koselosore to losruok ne wuoga kod remo ma black. Dhoge bende kohaso chalre to ne odhi e osiptal ka remo akaw simu mondi. Penj laktar. Halo? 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 Machiegni penj laktar? Halo, iluonga ni Kathleen. Machiegni? Halo? Wawinji? Asebet gi shida kowuok 2019. Koro adiyo remo maonge yweyo. Asebedo be kaluwo weche mag osiptal. To sasa ma dhi osiptal kipima to gimoro amora miyudo onge. Koro iyudo ni ne an gi cholangiotic ulcers. To gini osidina kabisa. Ok anyal yudo yweyo ka chiemo kubede adiya otieno te wuotho cho. Koro penjna daktari ni to ma to en mane nikech tuo miwacho mar kansa no to daktari osetemo pimo onge.
Intie kanye? Akwayo ni daktari yo nyalo konya to konya. Intie kon mane? Intie kanye?